Migawo mar ohala kod keto mwandu koro dwaro ni orum mapiyo chenro mar duoko ne kembe omenda mar value added tax kata VAT kaka yor jiwo dongruok mag kembe kod nyayo chenro mag keto mwandu e pacho ka. Kaluwore kod jatend migawo mar ohala Kinyanjui, deko duoko omenda go masani osechokore mochopo bilionde koro thiro geno mar joket mwandu kendo miyo chenro mag dongruok ok dhi mbele e yo makare. Mai biro e seche ma jatend migawo no mar ohala owacho ni gitemo mondo ginon omenda mar VAT ma ichulo ne mwandu ma itero pinje maoko kaachiel kod poro wach gi duol machoko osuru e pacho ka KRA mondo ne omenda go oduok ne kembe go mapiyo. Our business amendment laws that should be getting to Parliament by February when they get back. But ideally, we would want to reduce the VAT for our export companies so that we reduce the burden, the financial burden and the cost of finance to these companies so that the money that is otherwise held by KRA with every month of returns can now be paid directly, or at least you can reduce that liability and therefore they can expand. Na kwa mgojo dakika 44 tok sachiel mano marutie no poch gi pako